Iriyo nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Ruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng kenda mor ni wendo wa osechopo e studio boiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage aitwa donje twak achiel kachiel machiegni erokamano nyinga Dorothy Omolo an jalony e weche mag dangni mag paro kendo erokamano anyau genya o ma okeu Kisumo manyata kanyakwa. Yes. Erokamano anya amor mokalo mar bedo kodi. Kawuono idwani watwa katipo nyikora moge jwang weche mage? Kawuono wawuoye e wach olo mar chuny kata nyuoruok mar chuny. Chuny monyuore kata chuny mool. Kete ane eyo machuok. Akete eyo machuok. Wawuoye wi chuny mool. Yes. Chuny mool, ng'at ma chunye ool. En tuo. Moro kapok wadonje matut mokalo, wantiere kod chuny mool, wantiere kod paro mool, wantiere kod chuny kachiel kod paro mool. Tiende ni gin gik moko adek manyalo nywandore to gibedo gimoro achiel kata gin gik moko adek manyalo bedo gik moko adek mopogore opogore. Onyalo bedo gik moko en gimoro achiel. Paro biro e chunyi kool tibedo gi paro mool, to chunyi konyuore bendi bedo ng'ama ool. Koro en achiel. En mana ni kidienje go pogore lakini en gimoro achiel. Pile pile kwa wuothe pap kae kata kuonde ma ji tiye, kuonde ma ji loke ohala josiko mana ni undepressed. Seche ma ng'ato wacho ni en depressed, ang'o matimore dende, ang'o matimore kit ngimane? Dobede chuny monyuore, chuny mool moweni koso? Kama sama ji wacho ni en depressed, onyalo bedo ni en gi stress ma kawaida. Koro stress ma kawaida opogore gi depression. Depression ema wawacho ni chuny mool kata chuny ma onyuore kata chuny ma osebedo gi olo mang'eny. Depression nyalo bedo ni wito ng'ato ok depression, olo kata ma ji wacho ni depression ma pile pile ni inyalo bedo ni wito ng'ato koro in gi chuny lit cha ng'ato wacho ni en gi depression. In gi shida makagi kata cha ma pile pile gi ng'ato wacho ni en depression. Lakini depression opogore gi stress ma pile. Depression en gima obiro mos, ochami mos. Makoro sama ang' otuch cha, to tuch ka koro osenyak. To stress to gin mana ma kawaida miyudo ka achiel ariyo adek tiyudo ka kendo kiny ichaki chiew idhi mana mbele gi tije gi ma pile pile. Koro depression opogore gi stress. Koro ma ji wacho yo pile pile gi to gina stress ma kawaida matindo ma ng'ato nyalo overcome to oendelea gi ngimane ma kawaida, lakini koro depression to nyak mos manyaka chieng' moro owuog oko. Madembe ni ma gimo wuoye major depressive disorder? Wuoye major depressive disorder to koro kwadok e dhowa to en e chuny mool. Monyosore ni. Chuny monyosore, chuny mool, chuny monyuore. Koro gimomiyo kawuono wawuoye major depressive disorder nikech iyudo ka oganda wa kiaye to ma en tuo. Ma tuo monego bed ni iwuotho gi jalony kata nitie okang' moko be mako chope to chuni ni nyaka ibed admitted e hospital ma mi yien kaponi onego bed ni imuonyo yien mondo mi oduok teko ne cha piny mondo kichak wuotho gi jalony mawuoyo kodi miluongo ni counseling psychologist. Thothne okwa manyiga jolony kotenre kod midhieri manyalo bedo godo. Samoro wang'eyo ni jolony nyalo dwaro pesa mang'eny, samoro kuonde ma wantiere kor gwenge kumoko ayude jolony makamagi. Ng'ato ntiere kod depression entiere dala, odhi manyo jalony kanye, odhi fwenyo na wang'ene mondo odhi fwenyo nang'o ni entiere kod depression kata dangni mar paro. Koro ka ng'ato nyalo fwenyo ni en gi depression, mokwongo nyaka wang'e ni depression ok en olo mar chuny. Onyalo biro ni inyalo winjo ka koro dendi owuokni. In dendi ojonya pile. Inindo kichiew to ichalo ng'ama ok onindo. Dendi ool. Inyalo yudo ka kendo koro ka en ng'ama nomor gi ji tiyudo ka koro en bang' ndalo mathoth tiyudo ka koro ng'ani kendo gik moko mor manomor ga gi ji ahinya cha kendo koro komor. Kata ka ne en ka ne en nyathi skul tiyudo ka koro kaka notime skul ochako dok piny. To ka en ng'ama ne tiyo mano ndik tich kamoro tiyudo kata ka boss ne nyalo wacho ni ng'ane to tinde ok tim ang'o, ng'ane to tinde ok tim maber. Kata onyalo bedo gi tuoche, onyalo biro gi tuoche
tuoche nitie tuoche miluongo ni insomnia, ng'ato ok nindi. Onyalo kata mana dhi odiochienge 3 kane onina nina otiatia inena sawa. To nitie ng'at moro bende ma opuodore apuoda kodonje kitanda. Onindo seche 2 kende to nindo chako lal. Koro iyudo ka gigi opogore kuom dhano mopogore opogore. In kaka gini dhi neno kuomi opogore gi kaka dhi neno kuoma, to kendo kaka oneno kuom joma mine opogore gi kaka oneno kuom joma chuo. Koro mondo mi ng'ato ng'e ni koro okan maber, mokwongo nyaka iwinjri in owuon. Maka ng'ato biro nyisi ni kata dhi nyiso ng'ato ni ng'ani tinde to kawinj ka nindo maber. Ama kuneno ka koro gero moro kwanza joma chuo to obiro gi gero. Gero moro ma ikia kata ni ang'o motimore. Chuny malit. Ng'ato ochako mana paro gik mane owachne chon. Kata ng'ato nyise wach moro to wachni litne kabisa. Ama ng'ato nyalo bedo ni koro ni en kowinja gimoro ni to lit to isechako ywak. Kowinja gimoro ni to isechako ywak. Koro gigi opogore. Koro ng'ato kochako neno ka weche machal kamagi donjo e ngimani, onego bed ni odhi e osiptal moro amora, general osiptal moro amora machiegni kode, nyaka oyud services mag jomolony, iluongo ni counseling psychology department, nyaka bede kanyo. Ma inyalo nene kuom ng'ato kata ng'ato nyalo nene kuomi, to kapono ni ng'ato nene kuomi mokelo ni wach ni aneno lokruok moro e dendi, inyalo kawo thuolo matin mondo ing'e ni to bende nadiera. To nikech ng'eni thothne gik matimore kuomu ok wanega, to iyudo ka tinde ji ng'eny ni ng'ato dak kende, ng'ato tiyo kamoro to ineno mana makosa mang'eny. Kare ng'ani nigi depression ka, ng'ani nigi dangni mag paro ka. Ere kaka tich inyalo fweny ni nyaka bed nitiere chandruok, to ere kaka an owuon anyalo fwenyo ni nitiere kod chandruok? In owuon idhi ng'eyo kaluwore gi kaka gik mwawacho gi. Nindo ni chal nade, iyudo ka appetite ni edho dhi malo ama olal, iyudo ka ini ger gagera gimatin kama ichwanyori bang'e kokiduogi fwenyo ni penjori to ang'o ma chwanya gimatin, ang'o me chwanya. Iyudo ka kendo koro jok mani hero kendo koro iyudo ka koro kata simbe okidwa, in gimoro amora chwanyi. Kata ng'ama ok ochwanyi chwanyi. Nitie una moro wacho ni ng'ato chwanyore nyaka go lwenda mokadho kupenyo lwenda ni kadho kanao. In gimoro amora timre nade chwanyi. Koro kiseneno in owuon, nikech katibed ng'at motegno marom nade, to nyaka chop kamoro miwacho ni ok adhi maber e gima chal kama. Nitie gimoro ma e dendi manyisi ni ma to ok ber. Alafu ng'ato kochako siemonigo, to kikibed ng'at mose oyie dhao, bed ng'ama winjo. To ng'ato konyisi ni Ruth to tindi ger, ang'o matimi? Tibedo penyo jina ger adier, ger ka ineno ka ger kanye, kata ineno ka timo ang'o momiyo ineno gerona. Koro mano sama in kar tich kachacha, mokwongo iwinje kendi, alafu kar tich kachacha bende maybe joma gin managers ni kata supervisor ni kata jomutiyo gogi bedhi nena achiel 2 3 mopogore kuomi, to gidhi nyisi. Ka gisenyisi kamano, emomiyo ber ka kuonde ma watiegi onego bed ni gin gi departments ma winjo wechego. Tinyisi ni dhine jalony wan godo kachacha, to jalony no dhi chako wuotho kodi to dhi chako konyi mondo mi ngimani oduogo bed makare. Debe ni nitiere gimoro ma nikech wach ne en gima ok timre dichiel, en gima timore mos. Debe ni luore kod midhieri ma ng'ato noyudo chien, samoro ng'ato nowito ng'ato, samoro nosandore kotin. Debe gik moko manotimore chien kata matimore kit ngima ng'ato, gimoro chiego kata gimoro trigger. Mana dier. Miwa ranyisi mana moro matin mondo mi nyikwara mogi ajwango tudgini kod twak madhi nyime. Okay. Ntie onyalo bedo yes, gik mane ng'ato okadhe katin, mano mokwongo. Mar ariyo, ntie onyalo wuok wawach ni ng'ato ni wito ng'ati moro, iwito mama ni moro, iwito baba ni moro, to wach cha pokni bet gi rem mar lal cha pokni bet kode. To moko be nyalo bedo ni ne ina maber, ok nin gi gimoro motimore chien kono, ne ina maber to ibiro diere ka iwito tich, iwito jaherani, break up, alafu kendo moko ntie ma iwito tich, iwito jaherani, kata ibeta gi kamoro miwinja kisandorie.
Koro makaka bedo triggers ne gik manosetimore chien manokitimo ang'owa manokiloso. Iyudo ka koro gigi miyo chunyi chako yudhore matin matin. To sama chunyi chako yudhore matin matin ni to king'iye iwacho ni we adhi anindi, we adhi abed kenda, okasani ok adwa bet gi ji, abed kenda. Gima kelo kendo depression ma ji kia en jok madak kendgi. Ng'ato kidak kendi kuom ndalo mang'eny, iyudo kata ka wuoyo chako bedo matek. Iyudo ilinga. Ilinga. Nikech kendo sama ihinyori cha onge ng'ama dhi ng'eyo ni hinyori. Koro sama in kendi cha, machacha be kelo depression. Koro iyudo ka in gi gik matindo tindo. Dala kocha cha idwaro mondo ikony, tich rach ka, jahera ni uketho rugo ka, kiparo kendo kama niae, ing'iyo kama idhiye. Koro iyudo ka gigi ng'eny. Ichako wito nindo, depression koro obiro mos mos. Mane kako donjo. Ma gigo manyalo kelo kata manyalo chwalo en dak ma ng'ato dak kende kuom thuolo malach, gigo manotimore ne ng'ato kapod otin, kata gigo matimore kind ngima ng'ato e seche ma gini timore kit ngimane, gini nyalo chokore mos ma ang' no kel depression. Moko kuom ranyisi ma bende jalonyo onyisowa ni nyalo nyisi ni en dangni mar paro, iwinjo ka siki ol, chunyi pachi kachiel kod dendi ol, appetite nyalo lal kata nyalo medore saidi, ineno ka ionge kod motivation, gima nyalo chwali mondo mitim gimoro onge, difficulties in sleeping, weche mag nindo bende chandi. Adwani mondo koro wadonje obongo ng'ato nikech ilony e weche gi. Okay. Koro adwani mondo wadonje ne obongo ng'ato. Seche ma ng'ato onge kod motivation, ang'o matimore obongo ne? Nikech wadwani mondo mwadhi matut. Kawacho ni chunywa ol, chunywa onyosore, okichiem, ang'atimore, dhina matut matin mondo wa understand maber. Koro kodhi obongo mar ng'ato, wawacho ni isebedo gi olo mar chuny. Donge kata wacho ni okinindi kata ionge motivation ma wacho ni. Koro gima timore obwongo ni en ni nitie gik moko ma dho ngere luongo ni neurotransmitters. Koro neurotransmitters gi nitie miluongo ni dopamine, nitie miluongo ni serotonin, nitie gigi gine magin responsible kuom mor miyudo kibet gi ng'ato ugo mbaka kunyiero, mago ema konyi kanyo. To nitie bende hormone moro miluongo ni cortisol. Koro sama gigi te ok ti maber, sama wacho ni in kendi ama isechako bedo gi paro, iyudo ka gigi konego bed ni dendi golo gi machopo ka, tiyudo ka koro dendi golo gi modok piny matin. Koro sama gidok piny matin cha, ichako bedo gi midhiero, ichako bedo ok in ng'ama komor, ichako bedo in ng'ama onge gima mi siso, onge siso mora mora mineno e ngima. In ng'ama odakadaka, iwacho ni ena tie obeta dhes. Pinyoru, we adhi tich aduogo ot. Pinyoru, adhi tich aduogo ot. En onge gima more e piny moruno. Nikech neurotransmitters monego bed ni miye jingo ka odok piny. Koro iyudo ka cortisol sama gidok piny, to koro cortisol mano wacho cha biro malo. Koro sama cortisol biro malo, gini kodhi e ndalo mang'eny, tiyudo ka dhano wiye chako wil. Nikech obwongo nitie kama iluongo ni prefrontal cortex. Koro kachacha ema oting'o decisions ma ng'ato make ka en go sani. Iluongo ni the present decisions ma ng'ato make ka obet godo sano. To nitie kendo miluongo ni amygdala. Koro amygdala kachacha ema oting'o stress. Iluongo ni smoke detector. Oluonge ni smoke detector. Ene makoro sama neurotransmitters gi onego oka gidok piny, to gima koro to cortisol odhi malo, koro amygdala cha dhi neno ni nitie shida moro, dhi neno ni odhi kelo luoro, odhi neno ni nitie shida moro. Koro kata sama ibiro wuoyo koda mipenja gimoro, tanana dak mana ka ager sechete. Mano e kaka obwongo dhano koro chako tiyo. Yes. Magin hormones mag dhano nyakoro moge jongwa sipuonjore chenro mar penj laktar ka ni golo gige obwongo. Maka ntiere rochruok moro e kit ngimani, to ntiere kaka hormones gi ok dhi golore e yo makare. Ginyalo wuok ahinya kata ginyalo dok piny ma ang' no roch kit ngimani. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kik dhi mabor kata matin kik isudi. Why you
mondo yud wenda ni kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Yawa nyitini makane simbi Maxim mapiyo piyo ikiwachne laktar gimora mora. Negin osiepe mangita gi del. Niti engima naka, to ananyalo timone gimora mora. Kata kamano, sama nyiego mako ng'ato, winjruok manie kindgi nyalo badhore ahinya. Osetiore yo maduong' ahinya odni. Koro ang'o momiyo notimre kode kama? Riekni mang'eny mag wuondo ji ne omiyo osiepeno olalo geno chuth. Hera mane nitiere kinda kae gi pari en gima oserumo. Sama pari kedo gi tipo, lit ma en godo chando jodgi duto. Kata gima timre, awinjo ka ol. Kendo joot opogore, ka ng'ato riwore konchiel e lweny. Kapo ni nitie ng'at marach e hodni, mano en mana niti, ok en pari nit mara. Kendo ng'at marach moloyo ni machiegni moloyo kaka giparo. Ana rach ahinya, ananyalo ketho nyaka nyuola te, onge ng'ata mabiro fwenyo. Pari neti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wagomba ka kotinde kod dangni mag paro mabende nyalo timore kotinde kod gik mang'eny madhi nyime kit ngima wakineno ranyisi mabende jalonywa pimonwa wacho ni tema tek mondo mi imany kony ng'ato neno chenro ni samoro biro ire ni asebedo kaneno magi lokruok e kit ngima na chal kod ma ok aninde yo makare itimo ang'o mondo mi fweny ni ma ok en stress ma pile ma ok en tuoche mag dangni mag paro nikech wang'e nitiere tuoche mang'eny mokalo mag dangni mag paro madangni mar paro nyalo lokre nyaka neku to poko chopo kanyo pod wantiere depression ka itimo ang'o mondo mi tim diagnosis ni en ma koro sama ng'ato donjo ama obiro mondo one jalony watimo gimiluongo ni screening koro screening kwachako timo to nitie penjo mwapenje wanyalo chako penje ni nindo ne osebedo machal kachal nade dweche 3 mokadho nikech mano miyo wa ng'eyo ni osebedo konindo kata ok osebedo konindo kata nindo ne osebedo kachalo nade wapenje ni appetite ne osebedo nade mondo mi wang'e wapenje ka bentie gimoro mosetimore ngimane machiegni mademi e tungni mar paro kata mademi e chunye tungni wanyalo penje ka poni en e keny mano bawadhi konyiso ni en e keny kata ok en e keny to wachako penje joma nie keny wapenje ni to minot ni kanye kata wuonot ni kanye nikech inyalo yudo ni gine keny lakini ng'ato dak usenge to ng'ato dak oyore mano bende kelo tungni matindo to jok ma onge keny to wapenjo gi kabe gintie gi johera mora mondo mi wang'e gimora mora matimore kit ngimani wapenjo gi kendo nyaka ng'eyo wadwa ng'eyo jonyuol gi in gi janyuol ni koso ionge janyuol ni to in nyathi maradi odu mano bende important nikech sama ido ka nyithindo madiere ng'eny gi jobedoga wawacho ni jobedoga gele koro sama en gele no tido ka jokorgi wacho ni in karati matima gima idwa timo no chieng' moro kobungo ni odok piny tiduogi koro mago bende wapenjo koro mago dhi konyowa mondo mi wang'e ni ma en wana stress ma kawaida ma wadwa deal godo koso gini osebedo kachami e ngimani mogik mwapenjo ma bende muhimu ahinya en wadwa ng'eyo ni nidongo nade nidongo gi dau nidongo gi mamau gi babau ng'ama ne nigi duole odu babani koso mamani koro mago kwaseng'eyo twang'e ni mae en depression koso mae en stress mana ma kawaida thothne othoro mako kata jomage mathoro bedo kod chandruogni joma higi ni diere joma higi osebedo madongo koso en gima mako ji duto te gini mako ji duto te
kata nyathi ma ja 17 years kata nyathi ma ja 12 years iyudo ka nigi depression luwore gi kama nyathini odonge. Koro wacho ni kata from 10 years kanyo to 12 years kanyo to ng'ama duong' ma kata jahigni 45 60 kuchocho iyudo ka gin godo. Ka sama wawuoyo wi nyithindo, wang'iyo nyithindo ma odongo kata odak gi jonyuol ma osebedo gi tuoni. Koro iyudo ka jonyuol gisebedo maybe ka gituomore gi nyathini, weche ma giwacho, samoro gimbe gi olo cha. Ing'eni olo cha ka en kuomi to odhi adhiya kuom ji te. Environment no, iyudo ka environment no ok ber kata ne nyithindo go. Koro nyithindo ka bende chako kao olo no. Koro gimoro matin ni kata kochwadgi e skul kata ka nyathi moro nyiso gi gimoro matin e skul, iyudo ka gichacha trigger gik mo osebedo ka nie chunye. Koro gini mako jite, omako mon, omako chuo, omako nyithindo ma rowerni makar igni 12 kae 13 14. To thothno ng'eny kuom jomage? Thothno ng'eny kuom jomadongo. Ong'eny kuom jomadongo ma osebedo gi gik ma gikano. Koro norito mana gimoro matin ni to muoch. Matin ni to muoch. Ilero kacha ni seche ma ng'ato biro iru kaka jolony tutimo assessment, i-assess ng'ato, ing'iye, tiere penjo bipenje, to bende wathoroga dhi bathe matin, wathoroga manyo konyruok kowuok kuom kanisni, jomoko bende dhi ir osiepegi, jomoko bende dhi kuonde mopogore opogore. In kaka jagono molony e wechegi, wanyalo tiyo kod yore mamoko gi mondo mi wanywake gi jolony, koso moko gi bende nyalo tiyo kigin mondo yud ni chandruok nitiere kanye to ere kaka inyalo konyo? Ruth kelo wach maber kabisa. Mokwongo ji paroga ni ng'at manigi olo mar chuny kata ng'at manigi depression mano ng'ama onge yie. Ng'ano nigi yie kabisa. Emomiyo nitie jolony to nitie jokwath. Koro samisa dhi nyiso jakwath cha, man jalony bende. Nyis jakwath to man jalony. Jakwath ebo nyalo nyisi 1 2 3, lakini obendo dhano. Onge gi lony mondo mi okonyi, mondo mi wuog ka ibed ka. Koro nyis jakwath, lakini kisenyiso jakwath miwinjo ka chunyi okwe, many ng'awa, many jalony. In gosiepni mangita minyiso ga shida gite ber. To sama inyiso osiepni no shida ni, mae gima timore mana kar obwongo mane wacho cha. Kisenyisa wachi ni osiepna donge. Koro sama ibiro ga nyisa shida ni ka, shida ni ibiro ga were pile. Ing'eni ng'ane no, ing'eni ng'ane, imagine leo, ing'eni ng'ane, shida ni iwero pile. Koro gima timore obwongo ni chako kao shida ni, to omiyo bedo shida ni omiyo bedo ka in. Koro ibedo shida no. Koro okodhi kamoro amora, en mana kodika. To medo nyak. Koro samise nyiso osiepni cha, osiepni no koeri, to nyisa, koro wadhi, odwa man jalony. Inyalo wuoyo gi jakwath, inyalo wuoyo gi osiepeni, inyalo kata mana lemo. Lakini kisetieko lemo to man jalony. Mana kaka ng'ato ka tuo to manyo daktari to lemo. Ibende man jalony. Sama in gi depression, kata iwinjo ka dendi ranyisi mano wacho ariyo ka. Kiwinjo ka dendi chako wokni, kiwinjo ka chunyi chako ol, pimne ng'ato to man jalony. Yes. Nyakore Mogejwang' en mbaka matut, en mbaka madwani mondo mwachak go kodi kanyakla. Emo mi adhi ya olainde na mag simu chon. Ka nitiere kod penjo mora go simu mondo mi ipenji nikech kia kelo chandruok. Samoro isebedo kod gimoro ma chando chunyi. Tineno ni abo kala kari gigi kaka gifundore ni gifundore funda machieng' moro ka gimuoch. To kendo koro en chandruok ma bende ok yot ahinya. Ong'eny marom nade pachoka? Outhoth. Moloyo sani nyaka ne wa e COVID-19 omedre ahinya. Lakini gima omiyo medore zaidi ni ji kia. To bende ji poko ng'e, poko yie ni gini tuo. Iparo ni ng'ane ni nyapa, mano gimi chung' malo ti, mano inyuori nade, ing'ama onego beno tegno. Koro gini tego ready e ded jika to jikia. Koro anki yudo to ng'ane onego ng'ane, kiyudo to ng'ane okwalo ng'ane, koro yudo ka weche matindo
tindo tindo giwuok to gini omedo nyak en mana ni sani ji chako wuoyo emomiyo iwinje kuom joma opogore opogore lakini osebedo kodwa lakini en mana ni koro sani ji chako wuoyo to ber mondo mi ji owuo mondo mi ji oyud kony mondo mi kik wachop kuonde ma ok onego bed ni wachope kaka oganda. Debeni ang'o mano timore tok covid momiyo gini omedore? Tok covid gimano kelo gini kabisa moro inyalo yiena kawie simu kacho wadhi nyime. Halo penj laktar. An Pastor Boaz Osida mar Kugura Masogo. Machiegni. An gi miyo moro yande chuodo to owegi nyithindo ariyo sani about 8 months. So asebedo kawuoyo kode to atimone counseling to koni chuodeno jaodeno neno mane wang' ma pastor gimi wacho na ok anyal winjo maber ma en bende chunye ng'iyo ni kata en bende oa e piny kama ng'ama kama ni inyalo konye nang'o. An Pastor Boaz Osida. Jaode notho, jaod mamani notho, chakre kanyo mamani chal mantiere kod dagni mag paro, kaka pastor osebedo komiye hocho, to kata kamano oneno ka gima ng'ama miyo ni onge kod kwacho kata ni en bende moro olu jaode. Mano mama nok ni maber. Koro gimanya hospital mani machiegni, General Hospital mani machiegni. Nikech pastor no setemo kadhano, lakini koro many ne jalony manyalo wuotho kode e kidienje mopogore opogore mondo mi oyud kony. Koro gimanya General Hospital moro mani machiegni kodgi, to kochopo kachacha to penj ni counseling psychology department ni kanye. Gibro yudo kony. Nikech kata wito ng'ato ne osebedo godo e chenro mar penj laktar ka weche mag grief wito ng'ato bende ntiere kaka nyalo kelo ni dang'ni mar paro kendo biro kidienje mopogore opogore. Sylvester, halo penj laktar. Yes, Ruth. Wawinji machiegni? Mosora mogitite. Nalalo 3 months ago. Nilalo? Nalalo 3 months ago. Koro gino sebedo kachanda gani nikech noduoka to yani kata kadoke pika jo okan sawa. En paro kila time to joma tiyo kama koka okol bet kod gimalogo unya konya nadi. Wito tich. Ono wito tich. Wito tich kaka nowacho cha okelo stress kabisa kendo kelo dang'ni mar paro e okang' mamalo. Ng'ato penjre ni koro kaka sewito tich ni what next? Gima nadhi chalo nade? Adhi chulo rent nade? Adhi en gi penjruok mopogore opogore. Gima important monego chak godo, onego chak onyisre adier ni tij cha koro onge. Wacho ni noduoke to kata noduoke katok dweche adek kamano to pod onge kod kwe. Unjo ka chunye pod ol, chunye pod onyosore mokalo. Ose duoke tich. Koro samo duoke tich na nyinge ng'a? Owacho ni nyinge ng'a? Sylvester. Sylvester kaka noseduoki e tich no. Gimo ochak wuoyo gi Sylvester ma en. Iluongo bura gi ino wuon. Oluong bura gi Sylvester ma en. Koneno kaka chacha oseluor nikech oseriembe mokwongo, nyiso ni inyalo riembe kendo ka ok perform. Koro oluongre bura en owuon, openjre no dwa rango nikech tich dongen gode lwete sani. Koro openjre no dwa rango. To kapo ni en gi chances moko monyalo yudo godo tich kamoro. To mokwongo ofocus e tich ma en godo ni. Manyiso no chak nindo. Samo oluongore bura cha. To nyiso openjre ni Sylvester an gang'o sani taonge gang'o sani. An gi tich. Tich mana koso ni ema no miya stress, lakini tij ni sani an godo. Be aere koso amanyo moro. Ok inyal manyo moro kok yiero gimitimo. Nyaka ikwong iyer mondo sami wuok idhi manyo moro. Tiyudo ka manyo moro chayot. Koro dwaro ni Sylvester oluongre bura en owuon. Odwa bet ka koso odwa wuok. To kose yie no odwa bet kanyo. To onyisre en owuon ni Sylvester bed ka tijni. To kapo ni chieng' mar wuok oromo, owuok. Alafu kendo ka luore gi tijeno kaka chal, ong'e ni en gi odiechienge adi kanyo. Mano dhi miye yot mondo mi ochak plan godo mbele. Lakini
ati gisi mumoro ka yena mondo miakawe ka to dhi yweyo to wach Sylvester ni waboduogo atimo mosni awito jawinjo wano kata janeno wano kosentire line ase wite wadhi ka yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod wach mar Sylvester ni kata agimo nyalo timo mondo mikoro ikre ni mondo miponono ni gimotimore no chako timore kendo odhi kawe nango kikisudi nyakora mugia jwang. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Piny chalo chiro, igo enengo, ing'iewe to bende iloso mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakoro mga jwang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Doge na gichiemo deriyo kende. Deriyo gichiemo saa 12 okinyi kosenyiedhgi. To gichiemo. Kendo angicha gichiemo saa 12 odhiambo. Kendo kochako nyiedhgi. Ya, wanyiedhgi dek. Mokwongo dhoge kidwa ni mondo iritgi maber yud chak mondo gikonyi chuno ni kama gintie nyaka bed maler. Magi seche te gin zero grazing, ok giwuok oko gidak e ot. Koro chumbi ka ginang'o to miyo joints magi bedo man gi ngufu motegno. Ka chak bende obedo gi chak ma strong maber. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre piny. Anadil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, tich ang'wen, sari okinyi. Kik bai. It is clear to me that we have what it takes to think about the future, that Kenya cannot afford to drift into the future. Mbaka mar dongruok mar Kenya ochakore ayanga ka jatend piny William Ruto gi jokanyo mamoko siemo kenge madhimiyo Kenya go maber ka chop 2060. Any death occurring in police cells, the OB recorder, the cell sentry, and the duty officer, those officers must be interdicted immediately. Obila omesiem gi ogai margi ni dhi kauni gi okang' kaponi mabus mora mora otho e od ang'ech kendo. Nikamwambia ukweli uchui mwende kwenye haka, akasema mwende achawai muona. Nikamwambia tuende mpaka nyumba 10 tulipoti basi.
Anyuola moro e kar dak ma Mukuru kwa Njenga pod ni kod kuyo gi lit kaluwore gi nek makoch mar nyathigi manyako ma jahigni 7. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'yo dang'ni mag paro kane pok wadhi e yueyo ne wang'yo kacha wach mar Sylvester kanya mano wacho ni wadhi duogo godo seche mang'yo wach mar Sylvester ka intiere kod penjo ornwa ote machok namba mar SMS en 236 no namba simu bende waseyawo go simu mondo mi ipenj laktar wadhi nyime gi Sylvester. Erokamano. Koro nowacho ne Sylvester ni oseyudo tij cha to seng en owuon ong'eyo ni tijeno kata ka ne en contract to en contract mar dweche adi kata higni adi. Mokwongo cha noyude kapok ojipanga. Koro sani en gi tijni onego jipanga kabisa ka en gedo ema nodwa gedo to dhi ogedi, ka en nyombe ema nodwa nyombo to dhi onyombi, ka nitie project moro manodwa timo to tim gi sani nikech tij cha ok mare ondike tich. To wuon tich nyalo chunga to wacho ni an kawuono iseroma. Koro kapok wuon tich onyise ni roma to kapok contract ne cha orumo onego beni koro ogo plan ne sani. To kaponi tijno orumo chieng' ma tijno orumo to chako nang'o mondo mi kik ochako yudre e situation ma entie sani. Mondo bed kod exit plan antiere kod simu. Halo penj laktar. Halo. Hello. Machiegni ting'e dwondi malo mana matin. Hello. Erokamano nyawa winji. Gima penjo. Ni ka an gi ng'ama neno ka chal jatuo. To convince mondo odhi one jahocho tek. Katimo nang'o? Ineno ka intiere kod ranyisi kaka mage? Nindo tin kuome. So actually ideally no be disturbed at one time. No better identified me and called the schizophrenia. Hello? And man up here there. So then I need to teach on the cat or code the teach. Upon man is due to the Dangmino. Following up one thing, Motiek becomes very difficult. Yeah, a number of some of those signs, my watching signs, Mana Kachal Man, Gedang, the Maparama, Kada, Hocho, Yalunga about it. Intiere con mane? Un con mane? Antiesiaya. Erokamano. Jok ma kaka mawacho noseyud osebedo diagnosed gi schizophrenia en tuo ma wilo obwongo matin. Inyalo yudo ng'ano ka oamua ni en odwa chamo mkate achiel to mkate achiel ne modwa chamo. Ko amua ni ok omodh pi mae kampuni moro to ok omodhi. Koro gimani ng'at monyalo winjorego. Gimani ng'at machalo mosiepne. Gimani ng'at monyalo wuoyogo. To ka giseyudo ng'at machal kamano to ng'ano emonego beni konyi dhi kode osiptal. Nyise ber mar dhi osiptal. Nikech ng'ama nigi chandruok machalo mar schizophrenia no en ka oonge. Ochalo ng'ama en dakika achiel entie, dakika achiel oonge. Koro koseyudo ng'ama onyalo yawo chunye kuome, ng'ama onyalo wuoyogo maber, ng'ano nyalo tere osiptal. To nikech gin Siaya, aparo ni Siaya level General Hospital ma Siaya nigi counseling department. Onge osiptal ma general makoso
counseling departments gitema ne kanyo county referral county referral gidhiyo mondo odhi konye to katek to gimany jahocho mondo odhi e dala antiere kod simu machielo Hello penj laktar Hello Iwinjowa machiegni kel penj laktar daher mondo mi wadoga ne wang'eni ni po nono ni osekela jatuo iri ma iwuoyo gi jatuo itimo ne screening iyudo ni nitiere kod chandruok thothne kony chako wuoga gi kon mane mondo mi ng'ato bi kata mondo mi ng'ato kel kacha mano nyiso ni ng'ano oseyie koro sama osebiro to gi kaka an wachako gi kony wachako loko nindo wachako loso nindo mondo mi ng'ani ochak nindo nikech koso nindo no bende kelo dang'ni mar paro kabisa koro wachako nyaka chenjo gik ma ng'ani chamo kendo gi pi ma ng'ani ng'eny pi ma ng'ani modho kata tin mar pi ma ng'ani onego modhi koro mano watimo mano kuom wige karibu wige 2 alafu koro bang'e koro kwachako ng'iyo kidienje mane waseng'iyo sama ne watimo assessment cha wayudo ni mae ma wan godo mae ma wan godo mae ma wan godo koro kwaseng'iyo simu kae to wadonje kidienje gi Hello penj laktar machiegni anan gi penj mondek ka an kele awuok taro awinjo penj to amuno an keso penj nikech gino teko akwayo ni mondo mi ukaw nago mondo mi wachwal kata kamano yiena mondo mi akaw simu machielo Hello penj laktar Hello ana nyango machiegni mera moro jaude noso monde ariyo noso mamugik noso 2022 koro toke no sebedo ka koro en ng'ama ok wuog kata dala ok odhi kamoro amora ma ji nitie chiemo be ok ochiem malong'o nindo be ok onind malong'o luokruok be ok oluokre en mana kama wanya konye nade antiere kod simu machielo koso wakwongo wadwok mano monde wadwok ma monde ng'ano pod nitie kama wawacho ni pok oyie ni jaode notho pok oyie ni ng'ani onge en e denial stage pok oyie ni ng'ani onge pok oyie ni ng'ani notho pok oyie koro ng'ama chal kama ka gidwaro deal go kik gichune ni timma ng'ane osetho osedhi to malong'o malich ahinya ben mana kaka nowacho mokwongo cha gimany ng'ama onyalo ga bet godo ka en ng'ama kata kogogo mbaka mana dakika 5 kende to romo dakika 5 no kik giwe kende to maduong' ahinya gimany jalony e referral hospital man machiegni kod ng'ani mondo mi ng'ani odhi kachacha ochak yudo kony mondo ochak yawo chunye mos nikech 2022 nyaka kawuono osedhi ndalo osedhi to kaka gini medo dhini gini bro chako wuok kaka tuoche dende to kodo mondo wachop kanyo antiere kod penjo machielo ka owuok kuom okwacho na nyinge to wacho ni stress kata dani mar paro mar heartbreak ma to bende nyalo konye nang'o kata penjo machielo bende wuok na kuom Meshak Gaga Jaustangi ka nitiere Kabondo openjo kacha ni betting weche mag gwe punda bende nyalo kelo depression sana ne rowere to ere kaka inyalo geng' weche machal kod magi koro wachak gi depression alafu wadhi e heartbreak no depression betting en addiction betting en mana kaka madho chai betting en mana kaka madho kong'o nikech iyudo ka en gima ok inyal koso mokitimo odiochieng' kodiochieng' to nikech omi gimiluongo ni false hope
omi mijingo mikia kata ni yakanye kinya bro win kawoni win 50 kinyi bro win tika inikaoga kawa pesa titero kacha tikaoga kawa pesa titero kacha kawuono kiwin kinyo kiwin kiny moro to kiwin ruche okiwin koro gigi miga chwanyruok moro mar chuny ijako alafu ineno in kawuono kiwin ana win kendo kinyo kiwin ana win wachako chwanyre ichako chwanyri koda tanakia koro chako bet gi chuny lit moro to mondo mi wakony rowere mondo kik yudre e gik machal kamago ka en e gweng to wabeduru gi youth groups moko kata youth groups mag tugo mpira youth groups ma ubeta beta gi jogi tu unyiso gi achiel ariyo adek moluwore gi betting ni nikech gini en addiction emomiyo kata ka giwacho ni kik itim gini asika to bende joma pok ochopo higni 18 kik utim gini koro gini bedo kaka kongi koro mondo mi joma rowere kik yudre e gima chal kamae wawuothuru gi rowere gi wanyisgi ni gini mae kaka itime to kata kitime titime gi ka in gi pesa ni ka in gi 200 iketo limit an 50 maka lose 50 no oromo to mano dwaro discipline to dwaro discipline manyaka in owuon ibed gi discipline seche mawuoyo kuom dangni mar paro bende obiro ga kod physical pain kata rem mar del kuom ranyisi joka jomoko wacho ni iye rame jomoko wacho ni ojony kod weche makamago aneno ka sa bende mayo wawang'o gini biro gi mana kaka nwacho mokwongo cha ni en gi ranyisi mopogore opogore mana kaka ng'ama ne wacho ni nigi heartbreak cha ibiro yudo ka koro wiye bare mano depression ochako wuok mos kuma no fundore cha moko yudo ka koro iluongo ni leny kata ichiemo to gimoro amora michamo to mi iwinjo ka in gi acid leny chami iyudo ka ibedo gi constipation dhi oko iyudo ka timore nade bedo matek iyudo ka koro kata mana kaka nowacho nindo cha inindo seche ariyo to in kichiewo to ama inyalo kosa nindo kata kabisa in ni podore apode kitanda nyaka pinyoru aya in ibeto ba nitie moko bende mabiro gi chuny malit ng'ato goni mbaka to gino maki okomaki nikech mbaka mang'ano goni no omaki nikech meki moko ikano chien kuchocho koro yudo ka jomoko chako bedo gi tuoche mopogore opogore kendo mowacho ni depression ni gimomenego wang'iye e okang' mamalo ahinya ne jowa nikech okelo tuoche mawakia to sama igundwa ni ituo nitie mokelo nyaka kansa okelo nyaka kaka machalo mag schizophrenia girigo okelo dementia in wiyi chaka wil iwacho ni wiye wil kanjiri wiyi chaka wil magimi iketo kachacha to jomatindo malich koro gini onego wang'i kendo sama ng'ato teno ranyisi manowacho manowacho ka ng'ato kik kaw ni en gima kawaida wamanyuru kony thuolo maya wang'a kata kamano jalony Dorothy dahero mondo madhi nyime kod twagni nikech en twak mantiere kod penjo mang'eny mokalo nikech Nancy ripo joka chani to survive nango mano ok idhi duoko ibo miye namba mondo mikapono dwa tudore kodi kato Eric Benendiege etwacho ka chani chano yuda ajali pache chandore sana openjore pile ni familia ne dhi bedo nango ma amiye dangni mar paro matut mokalo to ka watie ko mori nyalo nyiso ka mwanyalo yudie ko namba ni mar simu waidore boma mar Nairobi Thika Road but Safari Park mani kama office wantie to namba mar simu en 07 1 aboro abich achiel 007 mano namba wa itimo godo booking alafu ibedo booked alafu watimo ni assessment alafu wanyalo konyi lakini kapo ni in mabor to ng'ato man referral hospital mani machiegni dia kachacha to kata ko kiyudo kikia explain to gochna mondo explain ni ng'ama ni kanyo mondo mi yud konyo kama na nya Dorothy amor kenda dukedo kama no mathoth ageno ni odiechieng' machielo ka waluongi tibo dugo kendo wagoye mbaka mana diero nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar oriti uru masani